Erokamano, Cleophas. Onengo waket gigi maler mondo jopiny understand. Number achiel, for us, kumi bila break is neither here nor there. NTA to samoro bende onyalo bet maonge, depending on gima dhi nyime. Ang'o matimore ma ok wadware break. Omiyo jopiny kata kabinde mamoko kata oganda mamoko onengo winji kaka jolibamba ni kopo ni piny luo wacho kumi bila break, to ang'o matimore maonge break no. En ni nitiere dongruok, kit dongruok moko mamiyo jopiny dhi nyime kiuchumi, gi ohala, gi dongruok e sekta mopogore opogore, education kata health, ngima japiny medo bedo maber. Mae gima onengo bed ni wacho ni ok onengo kete break. Nikech kopo ni nyithindi dhi skul, to yuto bende in godo, to gichiemo, to in gi investment, to andi dongo, to tije yudore ne nyithindo ojende matindo. Onge tiende keto break e gino. To kopo ni mago ok timre, to bila break becomes meaningless. Nikech ok wanyal dhi kech 10 years. Bende ok wanyal drop out of school for 10 years. Bende ok wanyal bedo ni nyithindwa onge tich for 10 years. Koro sama wawacho kumi bila break, wawacho niya, tinwa. To kitiyonwa to onge kamwadwa ni, nikech tich maber onge tiende kete break. Ok wanyal nyono break ni koro ok wadwa dhi skul. Ok wanyal keto break ni koro ok wadwar pesa romowa, ohandwa osekelo pesa romowa, koro waketo break. To kumi bila break bende ok nyal bedo gik ma negative. Ni koro ohala manyo wasechako kata matindo tho, nyithindwa onge tich, osiptal onge yath, to wawacho ni obed kamano higni 10 maonge break. Koro nyaka ji winj tiend kumi bila break. Kendo jotendwa monengo winj tiend kumi bila break moingo ng'ata ng'ata. Wadwaro yath e osiptal higni 10 maonge break. Wadwaro ohandniwa okel pesa higni 10 bila break. Wadwaro ni nyithindwa yud tich higni 10 bila break. So to me kumi bila break en mano. Ok ena political slogan. But then jotendwa bende wuondo jopiny. Ineno clip mitugono, nitie jotendwa ma insinuate ni sirikandni otelne gi Raila Amolo Odinga gi William Ruto kanyakla. Jogi ok otelo ne sirikandni kanyakla. Raila wuon osewacho maber ni en nokelo kwe ka pinyni dhi e lweny kendo pinyni dwa barore. To kosekelo kwe, to rais owacho niya, adwaro ni mondo ayaw sirikanda ni kata ne jok manyo wapiem go moko mondo kel paro manyien madipo ka otero piny Kenya mbele. To okwayo jomoko e iwa. To Raila wacho niya, ka okwawa jomoko manyalo miyo sirikandni chung' motegno kendo gik moko dhi nyime, to onge tiende tamruok. Omiyo ne giwacho lela niya, wadwa chiwo jok mokwa, gichiwo mbadegi ni, gichiwo wandaigi ni gi jok modongo. To kapar ni nitiere kata mane kalatas mane gi sign cha, ni ne gi sign gimoro ni gidwa riembo sirikal kanyakla, gin ji ariyo mariembo sirikal kanyakla. Omiyo wabunge wao we wuondo jopiny ni sirikal ni otel ne gi ji ariyo. Sirikal ni otel ne gi William Ruto, to Raila omiyo William Ruto thuolo mondo tim tijene kendo omiye kwe makende mondo o achieve gik mano promise jopiny. Kik ng'ato wuondre ni sirikal ni Raila be otele. Nikech kade ni sirikal ni Raila be otele, to dine wa implement manifesto mar Azimio, ok manifesto mar Kenya Kwanza. Kata mana sani koka twak moa ng'ewa ka ne wacho weche mag Hustler Fund. Raila ne onge gi Hustler Fund e manifesto mare, mago ne manifesto mar William Ruto gi Kenya Kwanza. So wayie uru ni jakom to se miyowa opportunity kaka piny Kenya mondo kwe obedie, sirikal mane oketie telo dhi nyime gi gik mane gi promise jopiny kendo gi deliver. To kata mane the 10 points agenda, onge kama 10 points agenda ne wacho ni gigi idhi tim gi William Ruto
gi Raila Odinga. 10 points agenda en ni kawa wacho ni wadwaro ni mondo rule of law obedie, wawacho ni ok wadwar nek ma oyuma. Sirikal pod en achiel, en Kenya Kwanza emonyis niya, ndik sign ka ni tendika ok bibetie nek moyuma mar ojende kata jo Kenya, ok bibetie gik ma opogore gi dwaro mar jo Kenya. Mano en to kawa wacho ne jopiny ni wan sani e sirikand broad base motel ne gi Raila Odinga, I think that is wrong. To giwacho ni gin ji ariyo mantiere iye kanyo.